mosebedo kar kae. Moko ga ywaruok ko obedi kata kik obedi kato bange jomage monego bed ni kode ka diponi ogole. Kere ni jo county, okete kure, jo piny ang'e ni chiwo paro mantiere kar kae. Moko gigo ma governor owacho. Cleo erokamano mokwongo dhi bedo matek kabisa golo NG-CDF e lwet wabunge. Kata lwet gi nitie kanyo, kata lwet gi onge. To dhi bedo matek kabisa ma historia mar CDF ni ndiko ni ng'ama iluongo ni Member of Parliament, National Assembly Representative ni onge gi touch e gima iluongo ni National Government Constituency Development Fund. To king'iyo mae, king'iyo history mar fund ma walose ni, NG-CDF kata CDF oingo kata mana the life of devolution ma walose ni. Kech since sapani 2003 kuonde ka, wana gi CDF, ma ji winjo wach CDF, ji neno kaka CDF tiyo, kato tiyo maber, kato tiyo marach, mana kaka gavana ma Homa Bay wacho. Ni japiny kacha en tek ne ng'eyo ni pesa mobiro ni en mar ng'a. En mar mjumbe, en mar women rep, en mar governor, en mar ng'ano, en mar dona, kose en mar grant moa kuom ng'a. Omiyo en interest mar japiny en ni tich tire. Gima nyalo bedo matek kabisa en ni ng'eyo chike ma wakadho masiro tich mitiyo. Kaka koro mar CDF ni. Wang'e ni wabunge ema dhi kadho chike gi. To king'iyo trajectory kata mana gik ma wakili lose mag cases mantiere court. Gin gigo ma wajumbe pile pile temo mar mondo gi fix gi. Ka court owacho kama, to gidok e bunge kacha, to gitemo mondo gi amend, mondo giket NG-CDF obede yo makare, kaluwore gi kaka ne court owacho. Omiyo king'iyo history mar CDF from 2003, idhi nyaka amendments manotim 2005 kama koro ne mana parliamentary committee on CDF mobet piny to wacho ni court no wacho ni gimoro ma timore omiyo ni mondo waloke. Mag 2013 giketo no gik miluongo ni structures and operations. Ema sani kelo lweny gima waluongo ni ywaruok mantiere between governors and also the members of National Assembly. To mar mondo osir mano Cleo en ni mar wang'iuru ni ang'o. Mokwongo, there must be cooperation and collaboration between entities matiyogi. Mondo duplicity ma is one of the issues miwacho ni hinyo CDF and all the funds masamoro ntiere within the context mar devolution or seri. Ngeni NG-CDF has something called a board. Maaluka. Ma board ni ema determine nyaka constituency managers. Donge ungi constituency managers. Mag CDF kacha. To magi are public servants. Manyingegi must be gazetted. Jogi ematimo public participation mar CDF a constituency. To ngeni committee me CDF public participation ni to en od mjumbe. Omiyo dang no bed matek kabisa ka manager mar CDF suba notho convinji e hall ma Karoli ogero. Donge simu ang'o yud mang'eny ni. Kata vijande moko mheshimiwa ni yeni ufuku ne samoro thuth kabisa. Onyalo kata manyiso gini meeting no kwadwa ni mondo timre. To ngeni meeting malose ni Cleo e meeting mayiero local committee mar CDF. Matayo agulu mar pesa madonjo. Magine magi agree on priority projects. Gine magi agree on the budget madhibiro. Talking your pesni gite. Sani hapa ni we are talking about close to 53 billion. Monetary budget ma oripo bedni dine counties gi. With the minimum county pesa ma county matenya loyodo is about hapa ni 70 or 130 million. Mago pesa mako donje a constituency to at least nyaka watache nyaka japiny winje ni pesa moro odonjo kai. But the lack of coordination kelo gimadek gima maradek madwa wacho ni en politics of CDF and CDF in politics. Manyiso ni ya mjumbe ok nyal dhir jopiny no dhigo campaign koko nyal nyiso gi gimo setimo negi. Sama mheshimiwa Karoli Omondi campaign ne jo suba no to nyiso gi ndara ni adhi gero chiro makama adhi hakikisha na kelo sane waneno nyaka ka ICT hubs bende igero ne jopiny kacha onyiso gi ni basaris be adhi hakikisha na kelo. Bang 2 years kaka koro sani japiny dwa ni mondo ng'e ni mheshimiwa no nyiso wa no dhi timo kama.
bende osetimo or not ema bang'e to kodok ni mondo dhi kwa gi kura to dware ni mondo nyisgi ni wayie kodi ni setimo kaka ni wacho to governor koneno that kind of campaign processing going on okobiling Cleophas obende ng'eni kaka katiba wacho in schedule 4 entiere gi functions ne ma some of them kaka wakili wachadier gin colliding functions. Is it the role of the county government mondo ger chiro or is it the role of the member of parliament national assembly? To ndara bende wan gi chik mose hakikisha dir ni wan gi classes of roads, class A, class B, class C, national government. Idonje class C, part of C, D and E and county government up to class E pin kucha. To koro sami gere ni budget madhi gere en mar CDF mar mjumbe kose en mar county government mar governor. Omiyo magi gin gik makelo ywarruok ma waloseni ma can be sorted out not by going to court. Of course the court is one of those mechanisms but indeed dware ni mondo politics ma waneno siasa ma kata na mjumbe ok nyal dhi meeting mar governor mondo orumi mar mondo collaboration and cooperation spirit no mondo bede mondo konyo jopiny pesa madhi counties kata mane constituencies kaka CDF and the equitable share.